Kenya, Tanzania kod Uganda. Kawadhi nyime, jodak ma Kisumu East owuok oko apoyo jatend piny William Ruto wi gwelo Claris oganga kaka jakom manyien mar duol mar Kenya National Commission on Human Rights, duol mochung' ratiro mag oganda. Kagi loso gi jofwambo, oganda gonlo ni yiero ma jakom mamiyo kaka Claris en gima gineno ka bende dhi kelo negi lokruok e kuom ratichgi ma bende osebed kirocho. Kendo Claris dhi chung'ne motegno. Kata kamano bende giwacho ni magi duto timore nikech siasa mar piny owacho mamanyuando. Kendo koro yuma koro onge gini. Ng'ama ne paro ni eno yuma moro yuma onge. Wan bang' rais. Kendo kaka giwache kaka wadonje kaka watimo. 2027 wadwa nyisogi ni kamae kaka wayiero. Kendo yuma onge gini. Wang'eyo ni en jatich kendo dhi tiyonwa kaka mama. Wamor the appointment mare ma broad-based omiyowa ne broad-based ndani nyaka 2027. Okwadwar ni jomoko mondo odhiro mondo owuoge ber mwayudo sani ni. Miyo wan kaka jo Kisumu East, on behalf of the chapter of Kisumu East, kakungeni sani UDA gi ODM ni broad-based. I'm fully supporting broad-based government to the end. Mamogaga ng'eyo kuonde mosesome, gik mosetimo, kuonde mosetie. So we strongly believe ni gik modhi timo dhi bedo maber moloyo kata jok mosebedo katimo. To nikech obende en gi chuny moro kanyo, ng'ama miyo en ng'ama nigi chuny. Ageno ni okobi rocho ratich jomoko, obiro timo tich e yo mowinjore. Mokwongo adwa goni our president Dr. Samoei Ruto erokamano maduong'. Kuom miyowa thuolo kaka mine mondo waidhi okang' mwaidhono. Wasebet kinyanyasa wa higni mang'eny. To kaluwore gi gima president otimo kawuono, wang' ni wantiere gi thuolo mar chomo weche wa mahinyowa. Omiyo ka wantiere kaka jo Kisumu East kendo wachung' tok madam. Ni kata kodhi face parliament, wantiere kode. Mine gi chike gi nyaka sani koro lu. Jatend migao